machielo kinyi majaber kabisa mabende wachak waromo kendo e chenro ni mar tedo gi chiemo kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono Nam Lolwe romo gi Nam Chumbi. Wadwaro mondo walos rech mowuok e Nam Lolwe tilose kaka jo Nam Chumbi lose. Mabende dwaro konyowa e teto kinyi ma kawuono wantiere gi jatedo maro bo ulore onyiswa nyinge gi kumoae. An nyinga en Dolly Blessing Otieno. Anyalo ko Yugis. Iya Yugis. Yugis nyandi wa school kanyo. Koro koni thoth joma romo godo koni wacho ni onyuol gi koni, gi pon koni. In? An onyuola koni. Lakini seche moko na adhi dala duogo sana. Okay. Yeah. Ma isomo koni kosi somo kocha? Asomo koni tasomo kocha. Yeah. Koni gi kocha. Erokamano ahinya. Koro idwa losonwa rech. Jokoni luonge ni samaki wakupaka. Wan wang'eni gimi pako, en gimi wiro. Wawire ang'o? Wawire rech. Rech no wadwa wire ang'o? Wadwa wire sauce moro molos gi nas. Gimo nas. Koro nyiswa ne kaka wadwa loso rech no. Nikech rech to ero wantiere godo, kele aneka. En mano ma tilapia mabende osewang' kendo entiere maber kae. Ang'o kendo mwatiyo godo e tedo kawuono? Rech ni wadwa tiyo nitie kitungu modwa tiyo godo, dania gi spices gi bentiere, alafu gi nyanya mwasere go beni kae. Okay. Yeah. To wicho kwil gima keto bed rech ma special en nasmi diti godo. Mose bedo ready. Okay. Aya wachake ane kare. Koro wachido kanyo. Yeah, wadwa chiele koro waketo mo e pan ni. Kosetuo ka pige gi osetuo. Moero tego da motedo. Iketo mana mo matin. Asto irito dakika matin. Moko osemako mach to koro iketo kitungu. Gima neno koni, uwero tiyo gi kitungu be. Wacho ni chiemo en kitungu, mit chiemo en kitungu. Mit chiemo en kitungu. Koro iketa maber. Morome maber. Hai koro wawang'i nyako bed. Yeah, ma brown kamano. Okochal gima kawo thuolo mang'eny. Koro samichielo mano, koni wacho ni ichame gang'o? Mchele gi kuon gi mchele. Gi mchele. Kuno kodhigo? Kuno kodhigo. Wan wang'iye ni gimoro amora kwanza rech. Nitiere debate ma ji nitie godo kuonde moko ni rech ni chamore gang'o. Nitie joma ng'iyo kode ni rech dhi mana gi kuon kende, full stop. Ineri wacho ni koro ma waloso ni mana mchele kende. Mana mchele nikech jokoni ohero mchele. But inya temo moko gi. Lakini ok odonjo mamit kaka onyalo donjo gi mchele. Omit ne biro mana kichame gi mchele. Koro waketo pi mchele. Wakidhi keto mchele kikombe achiel. Koro pi waketo kikombe ariyo mar pi. Nikech aneno ka iseketo ne chumbi chuth. Koro kanyo warito ita mondo. Sa inyalo kokono. Koro tich tedo ni en mani puonjori godo koso? Apuonjra tich tedo ni, lakini atimo hotel management. Itime kanyo? Technical University of Mombasa. Okay. Kato koro kanitieko Pod arito graduation. Congratulations in advance. Thank you. Koro nyasi no, dongu tedo ga nyasi mag graduation, mag arus ang'o gini. Koro ini dhi tedre ne in uwuon. An babu lungo mana ng'ato tedna. Mondi iwinje mit. An ba winje mit. Kaka jomoko winjo. Kaka jomoko winjo.
Koro kitungu gi aneno ka osebedo ready. Yeah. Koro kaka kitungu osebedo ready, idhi keto garlic ginger matin. Mana moseregi. Mana moseregi matin. An gi penjo sama puonjoru e school. Wacho ni timo food and beverages koso Hotel management. Hotel management. E hotel management ipuonjo tedo koso tedo ni koro bira kien. Hotel management ipuonji gimoro amora kuom hotel. All the services matimre e hotel. Kind housekeeping be ni kanyo. Laundry, waiter, mago te ipuonjogi. Katere kaka in koro yiero ni mae yo makoro adwa ni mondo alo. Aneno ka tij tedo ni beber nikech creativity bedo developed each and every time. Koro tedo en gima dhi timre pile. Ipuonjri new styles mag tedo. Inyalo learn kuom ng'ato. Koro gima omiyo ahere. Koro kitungu osebedo ready, waketo blended tomato mano wase blend. En mana blended nyanya kende koso ikiko gi. Ka ina keto gi hoho. Pi mchele ni bose ikore. Mchele be wasepimo ni kae. Koro wadhi keta. Gi mo matin moromo. Mchele dwaro mo. Koro iketa mo maber. Moromo go. Iketo ne mo kamano mondo kik omakre. Kik omakre alafu bobed mamit ahinya. Mchele dwaro mo. Majeno ni kare koso wanga duoke piny. Oda duoke piny matin. Mondo mchele kikwang. Kata koni koro wan gi spices kae. Koro wadwa kete kae. Ma en paprika, royco cube gi coriander powder, dania moregi. Iketo mana size moromo, kik iket mang'eny. Anti gi penjo. Keta miketo. Jok moko ohero akia kako ni nitie jomoko ohero spices nikech chiemb koni nyaka beda gi spices. Koni be nitie ng'ama wacho ni an spice ok acham, ok ahero, ang'o gini koso nikech koro giseng'iyo go. Nitie jomoko ok cham spices nikech jomoko maybe daktari okwero gi gicham spices. Koro ing'iyo afya mar ng'ato. Kik iket gima dhi hinyo ng'ato. Nikech thoth aneno ka chiemo makoni nyaka bed gi spices. Kigolo spices go be pod dhi beda mamit. Ok ochuno ni ti gi spices kok itigo. Nyalo tiyo gi kitungu gi nyanya. Kata koro iduoke ubedo matin, ok obed mang'eny. Mana kamano koro wadhi weyo dakika matin mondo nyanya gi ochieg maber. Kosechiek kaito koro? Kosechiek koro wadhi keto nas mwan go ni gi kasto walute rech. Wawire wiye. Iluonge ni kupaka. Okay, mano kore kupaka no ma wadhi timo. Mane kore kupaka ma wadhi timo. Ok iwe machiegi, odhi rudore. Reche bok chieg. Dong rech na wasewang'o waketo kando. Koro en ready. Koro mae waloso ni mana sauce. Ma mana sauce. Kaito koro wadhi ole wi rech. Tuwacho no kidwa no duon. Ok adwa no duon. Koro kosechopo kuma chopo ni ema koro iketo nas ni. Ma en coconut cream. Ma cream emomiyo en thick kamano. Dong neno kako chalo. Koro mwadhi ole. Stew wani. Kisa to koro irude. Iruwe maber mondo coconut cream no oroma kuonde te. Donje maber. Koro kamae kaka onego bed. Mae kaka owinjo chal. Kala dong neno kaka olokore. Koro ma nyaka itiche gi cream. Mondo beda mathik kamae, coconut cream. Lakini nitie joma tiyo gi nazi ma kawaida ni. But the best product, at least iti gi cream
obed thick maber. Kasto koro kosechopo kae ma koro waketo rech wagi mane wan go. Ni kete wiye. Koro iketo kamano. Kiseketo to koro kado ani ema koro iole wiye. Koro ole wiye no ema koro uluongo ni kupaka. Kupaka koro wawire. Kutu chocha nayo. Neno kaka wire maber, in kata kokelni gedo, neno kaka ber. Inge gima ji winjo tim. Imanya nying gimoro. Tigole agola makoro ilicho gini milich. Koro ober, koro en sawa. Koro ober. Kata in kokelni nyalo chame maber. Odhi mana gi rech mose wang'e mo. Rech manumu nyalose? Rech manumu. Iwang'a rech mondi. Kech dong kama dong rech ni osechiek. Koro ma iwira. Sos ni emi losa. Kata neno jomoko ka be lose kaito iola one side kichamo rech side achiel ka iloko koni to onge gimoro. Onge gimoro. Koro ma dong ineno ka both side wasewire ma koro ena sawa. Okay. Koro wadhi tieko gi dania. Wa garnish, iluongo ni garnish, decoration. Koro ikawo dania mane iseng'ado tipore wiye matin. Mondo koro kel color ma green gi orange no mondo o shine maber. Rechwa oseikore, ok en rech, wacho ni samaki wa kupaka. To aneno kupaka no ni en ang'o, gini ka wacho ni wasepake to koro kendo gi dholuo en gima opogore. Mchele be oseikore, koro wadwa ni mondo toke, wawinje ni to chalo nade, walose ane ka. Kata buneno mchele wuok achiel. Iwacho ni siri kopogore gi pi to en mo. Donge? Iketo ne mo moromo mondo kik omakre sama otedore. Nitie jomoko makoro kanene kamano to gombo mana omedne to supere. Emomiyo dong stew to pod nitie ka. Kuonde gi Mombasa koni jok ohero gige sup mang'eny. Koro ma aroma kodgi. Kato gi rice makanyo. Asiketo kae mondo ogol picha moro maber. Yes. Haya, dong koro chopo sama koro wawinja ni to lweti chalo nade. Waduokane machien. Koro wawinja ni to chal nade. Ing'e ni pile iwacho ga ni Jael keri jawuoro chiemo kende, ok odwa luongo ji. Kawuono ntiere gi jobil chiemo. Njeri uja. Mondo gibile nikech an thothne anya bedo ka wacho ni omit timore nade to ok en kamano. Si unaonja. Lakini hujazoea samaki hivi. Unataka wasupu, maji mingi ama. Haya. Utaonja tuambie. Ibende dhibeno lweti. Sawa. Gilwedo kamano. Ing'e ni wiya sikwil. Wiya sikwil. Ikoje? Iko sawa. Mit kabisa. Yeah.
Umesema mit kabisa. Omit. Amejua. Sawa. Asante sana Njeri. Kama na inya Dolly Bende kaka iponja waka kitede. Uneno. Hapa nwan. Ingena dhi wukendi omera ka dok. Ka dok, jirende dog winjo matek wada. Idwa loso iye. Adwa loso iye ma ng'ato ka kalo to weche timre matamre gi nono. Erokamano ahinya. Wachni mogik sama koro watieko kata waloro. An adwa go erokamano ne ji duto te. Asto ka nitie joma nyalo dwaro services be wantie available for both Airbnb and private chef. I'm available. So my contacts ni 07 05 514027. Kati nyalo yuda e TikTok, Instagram be antie. Kaka nga. Along dani Dolly Ble. Dolly Ble. Aya, donja TikTok mondo yud Dolly Ble, yud chef services wacha nyaka BNB bende nitiere kanyo ero. Wanto koro walore mondo koro wang'ane kaka wadwa deal gi samaki wakupaka. Nyako odiochieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta. Oriti.